Oi murenya kuram gajwang geno mara en Rio Makare machina hinya chero ni mara manyipenya waiko ni weche manyen tarigni mara dek dwe mara dek gana Rio prario kod abich weche mag thieth ahinya to tiyo kod okwa manyer mar SHA medo kelni pogoro nya kuram gajwang ka sirikal oramo ni utiyo kendo kuonde modong gin mana mago mabende gin midhiero makage kacha magin kod yie ni bro rum kata kamano jo piny pod neno pek nya kuram gajwang omiyo makawuono watwak gi Fred Ouma Misach ma Nyamberwa e kaunti ma Kisumu nyalo paro ne gi chung motegno ahinya e wechego motenre kod ndikruok mar SHA nyakuram gajwang omiyo gidhi nyiso anto chal nade oganda ne onade to gin kaka jochiw thieth nyaka sani weche chal nade kotenre gi wechego mag thieth ahinya to e kor gwenge duto wadhi yudo e tok mara piny kaka pile arwako pachiela mar ote machuo kari adek kauchano no kabini wantie live e Facebook Ramogi TV ke imrima X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche. And so on behalf of the staff I apologize. Barbara Wachira and David Mauti Kiarago were arrested by the Nairobi County Enforcement Officers. Apisa Sario mag sirikand County Nairobi wasemaki kuom puko taka e log tich mar Kenya Power. Mujiandikishe kwa SHA itatusaidia kupatia huduma zaidi. Hakuna kitu inafanya tuache kudanganywa, hii yote ni uongo. Sisi wa Kenya si wajinga hivyo. En jumbe ariyo ka osiptendeji giwegi e gwenge ong'anyo tiyo gi okuma mar SHA jotuo bende ywak ni pek nitie koda ka osiptende mag sirikal. Mane en achiel kuom kocha mag Manchester United Benny McCarthy okawo tij ayanga kaka kocha mar Harambee Stars bang' keto koke e orak mar higni ariyo. Machiegni nyakuram gajwang chenro en rameny pinyero kamano kuom Ramogi TV mar miweche manyen wa Korea Makare mano ni bedo kod ng'eyo kutenre gi weche go ahinya to kawacho gi mago mag thieth. Jo mar ariyo mar ng'anyo mar ute thieth mag ji giwegi e chiwo thieth ne jotuo matiyo gi okuma mar SHA. Jotuo ywak ni nyaka e ute thieth mag piny owacho thieth kod okuma mar SHA koro pod pek mabire kinde makoro riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers osingo kawo sei mar jopiny tich adek mondo migiriemb telo mar SHA kaka jutho moni lero no jokanyo mag riwruogno pod ni e ng'anyo ma osekawo ndalo 15 bang' SHA remiyo gi teko mar puodho jotuo magithiedho. Debe manyogo kod jatend piny kachiel kod gavana ma Nairobi ewi wach mar ne okumba mar thieth manyien mar SHA tiyo ogwe mabor kod moko kuom jotuo ma otwak kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Magi gin jotuo ma watwak goe kaunti ma Mombasa. Mujiandikishe kwa SHA itatusaidia kupatia huduma zaidi. Hakuna kitu inafanya tuache kudanganywa, hii yote ni uongo. Sisi wa Kenya si wajinga hivyo, tuache kudanganywa. Ukweli wa mambo ni kuwa SHA haifanyi. Pesa ya SHA Ruto atuambie, President Ruto atuambie pesa inaenda wapi. So hospitali ya government sasa uende Coast General, uende akina Joho, uende hizi zote zenye ziko hapa area hizi zote. Hakuna yenye ukiingia tu naambia nenda kalipe. Unamwambia niko na SHA na kwa hiyo kitu haifanyi. So wewe nenda ukalipe. Phyllis Kalume achiel kuom jotuo mane watwak go koni kopogore kod yedhe mag gayo muomruok mar remo e leche mag del ma onyiewo kowuok ofuko. Jaode bende olimo od thieth mar piny owacho kata kamano yath kod omenda mar neno laktar gichulo kowuok ofuko kata bang' chulo okumba mar thieth mar SHA kuom higa achiel mangima. I'm on drugs which no hospital offers me, so I buy. Although I've been paying even NHIF. I have evidence. Madawa tumelipa.
kuona daktari consultation tumelipa, yuko M-Pesa messages, so he's cheating Kenyans. So shida iko wapi? Tusiambiwe ukora. Me am tired. Kama kuna mwizi ashikwe afungwe tujue. Kaka jopiny bende gidhier ni report mar nonro mane otim kod komiti mane rango mwandu mag NHIF odhi kure, kendo gidwaro mondo milero wuogi ewi kaka omenda mane nie bengi mar NHIF ne otigo. Ma biro kaluwore kod ng'anyo mar ute thieth mag ji giwegi e chiwo thieth ne jotuo mag SHA kaluwore gi gope mag NHIF ma piny owacho dagi chologi kata bang' dar kowuok okumba mar NHIF. When NHIF was being discontinued, Kenyans were not told what was wrong with it, because that's very important. Those of us may have been a member of NHIF from 1974, so I believe there are records, there are accounts for NHIF. We have not been told what happened to those accounts, where that money is. E kinde ma magi timore, bende riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers tich adek bago ng'anyo mar tipo mar choko sei mar jopiny kendo chwalo gi e od bura mondo mer riembo jotelo mag okumba mar thieth kama oting'o jakom kod jatatije mar okumba no. We are going to be collecting signatures outside the Ministry of Health and outside the Social Health Authority offices, and the signatures we'll be collecting, we will be petitioning the National Assembly and the Senate to censure these officials and their facilitators and recommend their removal from office. In level 2 and level 3, we actually the clinicians who are there. So it means as long as the clinic officers are not empaneled, then you deny Kenyans their right to access health. Jokanyo mar riwruogni pod ni e ng'anyo kuom ndalo 15 koro bang' SHA rem miyogi teko mar puodho jotuo magithiedho. Judith Omondi, Ramogi TV. Ogai mar obila Douglas Kanja kod nyawadgi ma ofwamb kich Amin Mohamed okone komiti mar od bura mochung' ne arita kwe ni maromo ji adek osemaki. Ariyo oseyawonegi bura kapag achiel moting'o jatend migawo mar alwora e kaunti ma Nairobi Geoffrey Mosiria ipedho kod obila e wach puko taka e log tich mar Kenya Power mantie ot mar Stima Plaza juma mokalo. Jafwambo mar Walter Nyambaga ne nitiere komiti no kendo miyo mathoth moting'o penjo mano othungo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. The Inspector General. Nyim komiti od bura mochung' ne arita kwe ka ema oto bedo malit ni ogai mar obila Douglas Kanja, jatend ofwamb kich Amin Mohamed to kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ewi wach taka mane opuki log tich mar kambi keyo teko stima e Kenya Power mani Stima Plaza Nairobi. Good morning, Chair. Good morning, honorable members. Bang' komiti kundo Kanja kod penjo mago kenge mosekaw kod lipot mar nonro ewi puko taka e Kanja olenge ni Amin Mohamed mane olero ni maromo ji adek osemaki to ji mamoko ariyo oseyawonegi buch ketho. Whether the National Police Service was notified of the incident that occurred at the Stima Plaza and the specific action taken to investigate the dumping of the garbage. I immediately directed the Director of Criminal Investigation, the DCI, to promptly initiate investigations with the objective of prosecuting any individual found culpable of any offenses related to the matter. Amin okonegi manyo ji mamoko 11 moting'o apisa maduong' e migawo mar alwora e kaunti ma Nairobi Geoffrey Mosiria e kinde ma Johnson Sakaja bende olero ne komiti no ni tend kaunti ma Nairobi osemako ji ariyo kendo nonro pod dhi nyime. We shall, Honorable Chair, expand the scope of our investigations, and we are hoping to interrogate by today Geoffrey Mosiria, who is the Chief Officer Environment, John Malawi, the Director Environment, Tyrus Njoroge, the Chief Officer Revenue Administration. Sakaja kod Kanja okonegi kwayo ng'wono kendo kuong'o tim makoch mar puko taka kanyo, kata kamano okoni te Nairobi ni ok ochoro ng'ato e kata obedo ni nitie ywaruok e kind KPLC to kod Tent City Hall. The dumping incident at Kenya Power headquarters was completely uncouth. It was wrong. It was something not sanctioned, Chairman. It is something that the government does not do. And so on behalf of the staff, I apologize to the people of Kenya, to the people of Nairobi. What happened on that day is barbaric, is unacceptable, and is criminal, to say the least. And that should never ever happen again in our country. E wigi madekel puko take log tich mar KPLC,
Sakaja oyango ni gibandho kambi teko stima mar KPLC pesa maromo bilion 4.9 mapok gichulo, to kambi teko stima no bende okoni gibandho kaunti ma Nairobi bilion 1.9. Wi kaka PLC tiyo kod agoko, jatend fwamb Kichamin Mohamed bende oywak e nyim komiti no ni kambi mar keyo teko stima KPLC ne oseloro negi stima log tich mar fwamb kich ma Kiambu Road. I personally went to Kenya Power and I told the MD and the team there, we are both government. I feel you owe me more than I owe you. You can't just come and switch off lights. Sometimes, last Honorable Chair, I remember KPLC switched off power from DCI headquarters with all our guns and with all our firearms. Kamiti mar od bura mochung'ne weche mag arita kwe osoko wang' kambi teko stima mondo wetiyo kod tok moruodho chwalo tije mage. Kamiti no okone kambi teko stima mondo omany yore moko mag kod ngadho mamuol mar chwalo tijgi. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Laro mar od bura, Nairobi. Mago mag siasa jokanyo duond bura mar ODM me kaunti ma Kilifi dwaro ni ogai maduond bura no Raila Amolo Odinga odhir piny owacho mondo mi oketi e tim paro manogole report NADCO kapok gi ng'ado mar tiyo kanyakla. Magine giwachre umane gibawo gi Raila Amolo Odinga madhi nyime kod timo limbe e kaunti mopogore opogore mar sumo pach jokanyo mag duond bura mar ODM motelo ne okang' mar siasa ma odwa kawo. Joja oko ne giler. Bang' bagoromo gi tend ODM e kaunti ma Mombasa, ogai mar duond burano migosi Raila Odinga ne oyuoro e kaunti ma Kilifi, kuma bende ne orome gi tend duond burano mar sumo pachgi. E romono, achiel kuom gigo ma gidwa ni Raila odhir matek en neno ni piny owacho keto e tim lipot mar NADCO ma gikoni kide kelo fongruok e pacho ka koponi okete e tim. Kelo lokruok e duol mar IEBC, duoko chien ngima masane ong'awre ne oganda mathoth ka achiel kod chuogo agucho muom ne MCAs mar timo dongruok e moko kuom gigo manie lipodno. NADCO reports na maneno mengine yote kama chama wakati tulikuwa tukipigania kwa Azimio kwamba tumempa ruhusa baba aendelee nayo. Sisi kama Kilifi County na naunga mkono wale wengine ambao tayari ashashauriana nao kwamba aendelee, kwa sababu Kenya hii ni yetu sote pamoja, na hatuwezi kusema hata tukikaa kando ikiharibika bado tutalaumiwa tu. Kwa afadhali turekebishe tukiwa hapo ndani. Mimi nimetoka hapa na wakanipatia mimi kibali ili niweze kuzungumza na watu wengine, sio tu upande ile nyingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao kwenye upinzani kama Azimio. Nebende gikoni tend ODM monego ket maino e tego duond burano e kor gwenge mar neno ni gibedo kod kwan mathoth mag jogo ombulu kochopo yiero mar higa 2027. Pande ya ugatuzi, shida hii ni kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawa sawa. Vilevile wamesema ati mambo ya miundo msingi vilevile haendeshi sawa sawa. Mambo ya hii ujenzi ya masoko, hata hii affordable housing vilevile kuna changamoto. Kwa hivyo yale yote nataka waone kama vile inavyofanyika. Lakini muhimu zaidi wamesema wanataka chama chetu cha ODM imarishwe. Moko kuom gigo mabende gidwani Raila olusie matut en yore mag bero uchumi mapacho ka, bero sekta mar thieth, ka achiel kod piny owacho keto e tim moko kuom chenro mag loch mag kor gwenge mabiro miyo omenda ichwalo e yo makare ne tend counties. Uchumi wananchi wanaumia. Hali ya maisha, gharama maisha imepanda, ushuru iko juu, kupani matibabu, mambo ya SHA bado hajafanya kazi sawa sawa. Sisi ndio wanachama, ndio viongozi tuliochaguliwa hapa na ODM, na yeye kama kiongozi wetu sidhani atatutia kwa shimo, na tumesema yeye endelee, na sisi bado tuko kwa ODM, si unajua. George Aoko, Ramogi TV. The county makisia pisas mag thieth mawuok Nairobi holimo gwenge mag South Mugirango manono chal mar gwengego matuo magalagala nyomuochie. Ji moko 20 ochwale osiptal kanigi ranyisi matuono ka jagore migawo mar thieth bende igeno kono kiny. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Jumbe adek bang' muoch mar tuo magalagala mapoko yangi, dhano moyo 20 manyien oseringo osiptal bang' bedo kod ranyisi mar tuono kaka lipot mar jochiw thieth mar gwenge makono yango. Adendini en achiel kuom jogo matuono nyororo teke mag dende
bang' bedo kod del ma ochwakore, diewo remo, bedo kod wich bar, kachiel kod ich kach, ma en moko kuom ranyisi mang'eny ma jotuogo nyiso. Watu wapya ambayo wamekuwa na virusi ya hii ugonjwa au outbreak ya hii ugonjwa. Kwa hivyo tunaendelea kusunguka kuanzia vile tulijua hii ugonjwa umeanza kusidi. Nyathini ma jahigni 3 mani kod min gi od thieth bende tuono nyoro kod ranyisi machal kod jotuo mamoko. John Obara ma jahigni 60 ma kawuono en odiochienge mar 3 bedo osiptandni ichiwo ne thieth ka bende imede pi mondo kony reso ngimane kendo miye teko kata matin. Wakati msiba kama hii imetokea, uangalifu mapema, kuangalia magonjwa kama vile imeenda. Sasa imefika mahali standard iko so high, sasa ugonjwa imezidi sasa. E odiochieng' ma kawuono, apisas mawuok e bad migawo mar thieth koriwore kod jowetegi mawuok e kaunti ma Kisii ne olimo kuonde mag tumo pi manitiere e gwenge ma Amarandu. I'm happy to report that we also joined by an advanced team from the National Ministry of Health. They're also assessing the situation on the ground. Ka e kama jodak oyudo e thuolo mar lero moko kuom midhiero magikaloe ne sirikal. Tumeenda hosi, tumetibiwa kitu hakijulikani ni nini, na tumerudi bado sisi wagonjwa. Vile madaktari walisema eti walitoa samples, sasa hiyo kesho vile walituambia kesho watakuja na hizo samples alafu watuelezee kinyinyi. Katibu wa afya ya umma Mary Mudhoni anatarajiwa kuongoza ujumbe wa serikali kuzuru vijiji vya Nyarigiro, Amarondo na Nyabigege. Watio kuom ng'ikruok ma kamano nyakorom Gajwang' wabiro neno ni wakelo ni sigane yo makare. Duol mochung' ne rango achiel mar oganda NCIC oseo mane Angel jatend piny machon Rigathi Gachagua kuom nyiso kitelo mobam kendo kelo pogruok e kind oganda jo Kenya. E ote mare ne Gachagua, jakom duol mar NCIC Dr. Samuel Kobia ochiwo ranyisi mar dwe mar 2 higani e kanisa mar AIPCA Antubetwe Kiongo e Gembe North, kama no odiro e weche moko mane kelo pogruok e kind oganda jo Ameru. Owacho ni Gachagua nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto ntiere kod chenro mar golo oko e apisi ogai mar doho Martha Koome nikech oya e alwora mar God Kenya. Kobe wacho ni magi gin weche makela thuye kind oganda. Wacho bende ni Gachagua nogolo siem ne jatend piny Kenya William Ruto ni kik tim limbe kaunti ma Meru pono ni Koome ogoli apisi. Kobe wacho ni jatend piny en ranyisi mar achiel mar oganda, omiyo bawo weche makamago kela kweda mag dhoudi e thurka. NCIC onyiso Gachagua ni obedie motang' gi weche ma yae dhoge. Daka na paga biro nyakorom Gajwang' bang' saa achiel midhiambo chendo en rameny pinyero kamano kuom medo kete Ramogi TV kapok okawo yo mokwongo singo ne wagoyo kodi mbaka nyiso apachi kotenre gi weche geno ka Harun Atela kantiere Marakwet wacho ni en gimo kwayo ni baba kiketh duon bura mar ODM. Evans Oyuga Wasonga wuod Konge wacho ni entie gi Rosemary Oyuga kod Nora Owen gimora ahinya gi chenro kaito aneno ka ng'ato wacho kacha ni en Pastor Omondi Otiche mar Gemonyore wacho kacha ni gin gi Pastor Mary Onyenyore kanyo kaito wacho ni piny Kenya onge yath e ute thieth. Jopiny bende winjo matek weche mag thieth odhi e kona wacho ni gin weche mabende koro kelo midhiero ne oganda. Peter Odero ntiere Olego Obambo wacho kanyo ni en kodwa kato wuod Rongo bende wacho ni Nakuru weche gi chopo e yo makare ahinya kamano ahinya wuod Rongo. Eno bende Otis Tinga Oganyo Otis wacho kacha ni entiere Rapugi Kanyamkago weche gi chopo ne yo makare kaito biano kanyo ote moora kod James wacho kacha ni en bende osechopo. Dennis Okoth wacho ni nothing like SHA in this country. Wacho ni gigo onge SHA kuma donje kata matin kendo gine kapo ni bi thiedho ganda kowinjore ni kako winjo bed ni thiedho gi. Mano entiere Garissa. Kaeto Curtis Otieno wacho ni entie Bondo Kanyamranje. Men gi Helda Yada kod wuon gi Charles. Nyakwara mugi weche gi mag SHA medo kelo midhiero mopogore na nyisi ni mabende mondo atwaka gi nyamrerwa kantiere county ma Kisumu mionge medkete mana kae Ramogi TV wayo matin kikidhi mabor maen rameny piny.
Gin gibiro tiyo gi Prince eka gikel chwanyruok e kind Raj gi Seher. Ka wan wakawo Seher gi Raj watero mabor. Mano biro konyowa nade? Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayangoni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyuni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidhi yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony e weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Explore the Holy Land. This Easter, now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kora mga juang ni tiere mago matucho kotenre kod wechego mag SHA. Auditor General mapachoka koro yango ni omenda maingado jo Kenya maina tamala 2.5 mar chulo nengo mar SHA. Ichwale agulu moro manonro mare otimo mudho kendo okong'ere. Omenda no donjo e agulu no kaka yore chulo nengo mbui manyasa ne mar SHA mabende nengo mar nyiewe kod yore mag nyiewe medo kelo penjo mathoth. Penjo go nyiedhore e reporter mar Auditor General mar higa omenda 2023-2024 mayango ni mbui mar SHA no nyiew e nengo mar siling bilion 104.8 ka omenda go ne onge kate budget mar piny Kenya. Report no mar janon buge omenda mag sirikal kata Auditor General Dr. Nancy Gathungu mar higa omenda 2023-2024 yango mathoth ewi nonro mar kaka nonyiew masind mbui manyasani ma itiyo gode okumba manyien mar thieth mar SHA nonro ma onyuolo penjo mathoth. E ripod no oyangore ni masind mbui manyasani ma SHA tiyogo ne omonyo omenda makori lach moyo siling bilion 104.8. Kata kamano Auditor General lero ni omenda go ne onge ei budget mora mora kendo ne oko puodhgi. Ler en ni nyiew mar masinde go no tim kokale chenro machiel kachiel ma sirikal timo. Auditor General yango ni ne odhi ataro gi dwaro mar katiba namba 53/7 mata kaka owinjore bed ni itawo nyiew mag sirikal. Ka opogore gi mano, nyiew mar mbui mar SHA no time yo ma ok oluwore gi piem mar orak kendo ne odhi ataro gi dwaro mar chik namba 227 mar katiba. Report Auditor General lero ni nengo mar mbui mar SHA ichulo gi jokanyo mondikore SHA mamoro kamoro chulo atamala 2.5 dwe ka dwe. Kunde thieth chulo atamala 5 ka chudo makamago timore higni 10. Omenda go bende yangore ni dhi agulu moro manonro mare okoyangi. E thuolo mar higni 10 go, mbui no dhi mwonyo moho siling bil 111 manyiso ni medruok dhi bedo mar siling bil 7 kachop giko mar chudo. Manyiso ni jo Kenya dhi bedo kachulo nengo mwandu magionge godo kod adieri kendo ler bende okomigi. Report no bende onyuolo penjo ewi kaka owinjore chwal masinde kata mbui go osiptende duto mag sirikal ne mar onge ler mora mora ewi kwan duto mag osiptende go. Bende nitiere omenda mar siling bilion 7 mane oketi tenge ne tiego jochiw thieth mondo mi obed gi ng'eyo ewi chenro makamano. Kata kamano onge ler ma ochiw ni to gin tiegruok machalo nade ma owinjore chiw to ichiwo gi e yo mane.
Magi timore ka koro yangore ni kata sirikal onge nyalo mar loko teknolojia no kaluwore gi ridruok mar winjruok mano kete koke gi weg chenro makamano. Kod Mwajwang domo malo odagi weyo thuolo gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu kod Rambune kinde ma orito winjo apil mare mano ochwalo kokwedo kum mar twech jela higni 12 mano omiye nikech weche mag mibadhi. Jang'ad bura Lucy Njuguna wacho ni Waititu ok ochopo neno ma oromo manyalo miye we thuolo kod Rambune. Do kata kamano ochiwo chik mondo mi apil mane Waititu otere doho winji mapiyo mondo mi ochiw ng'eto e kinde mowinjore. Waititu nomako bura ne doho ka odwaro mondo mi owe thuolo kod Rambune kowacho ni en kod midhiero mathoth kama oting'o del malit. Kata kamano doho kone ni jela ma pacho ka ntiere kod chenro makare kama inya thiedhe. It is my considered view that the analysis of the evidence and the conclusions to be drawn on facts which were raised by the applicants should be matters that can only be determined during the hearing of the substantive appeal and not at this point. This court can confirm that the diary of the court can accommodate the hearing of the appeals in under 2 months from now, meaning that the appellants would not have served a substantial part of the sentences. Having considered all the above, it is my finding that the applicants have not met the conditions for grant of bail pending appeal. The applications are hereby dismissed. The appeal shall be heard on priority basis, given that the applicants herein are in custody. Kwadoke County Makisi ji bura kod rem bang' kanyocha ochiel gi asere lweny manyocha omuoch e gweng' ma Kiangu mantie tong' mar County Makisi kod Transmara. Lweny no nyocha omuoch odhiambo mar chieng' tich abich kendo weyo ka puothe niang' owang' ka jamni bura bende okwal. Jochiw arita kwe mawuok e gwenge ma Kisii kod Kilgoris nobagoro mar yango gigo makelo pogruok ma kamago. Obila mag GSU bende dhi nyime gi chiwo arita e gwenge makono matemo gayo lweny machielo manyalo muoch seche ma joma noyudo hinyruok itimo negi thieth osiptal maduong' ma Kisii. At around 8-9 p.m. we received 5 victims, all male, of middle age, from Kiango, that's Kisii side, Transmara clashes. They came in with various injuries. Out of the 5, one was critically injured with an arrow lodged in the neck. 2 are already in theater. The other 2 will also be operated in the course of today. However, luckily they are stable. All of them with arrows lodged in various parts of the body. Unravel the cause for these incidents and those who are the culprits, particularly the people who are being involved in the stealing of those cattle. But the most important bit is that we maintain peace so that we can be able to get to the bottom of this. Tumeishi kwa amani kwa muda mrefu sana, na wakati kama kuna shida imetokea mahali, viongozi ama sisi wananchi wenyewe tujaribu kusuluhisha. Daka Empire koda biro nyakoro Mwajwang wachako yo kendo kata kamano mago matucho ene tire mine gi nyidende moko abich ma jokony mula ma owito ngimagi hedag mula Malumba mantie North Ramba location e sub county mar Rarieda e county ma Siaya. En wach mar kuyo ya county ma Siaya nyakoro Mwajwang kama mine gi nyidende abich ma jokony mula otho kata owito ngimagi hedag mula ma Malumba mantie North Ramba location e sub county mar Rarieda Siaya county. Waluoni machiegni ahinya wach kamano bende nyakoro Mwajwang en midhiero ma bende otuche county ma Siaya odhiambo kawuono e sub county no mar Rarieda kendo tio mos ahinya wamedo luwo machiegni ahinya mangikitie ng'eyo kotenre kod midhiero makamano. Wayuo kendo e chenro ni mara many piny kata kamano no kanyo ka Ronald Yambo Jandhiwa wacho ni weche mag SHA tek kendo chendo wacho ni en gima ok owinjo bed ni dhi kata mbele. Mako Jala penjo ni to ere geno. Dante Thuon wacho kanyo ni entie kodwa koya Doha Kata kaito Karo Agak wacho ni en Muthaiga North Floisi Hamianda ne nikachain bende kayo Lilian wacho ni entie Naivasha atiso huko wacho kacha nentie kodwa chenro bende nyakoro Mwajwang oyo matin waduoku mathoth koyo kamago mag tuke kikidhi mabor.
Football is more than a game, it's passion, it's a dream that has changed the lives of many people and communities. Last year, Shabiki.com ilipatia young underprivileged boys opportunity ya kunacha their football skills through sponsorship at a high-intensity football training at Aegis Academy. Now only shine. This year, it's time for girls to shine too. Shabiki.com na Jamii Initiative inatafuta young underprivileged girls between 5 to 13 years wenye wako na love, passion na skills hatari for the game of football. Kama huyu ni mtoto wako, this is her moment. This is her chance. WhatsApp a 30-second video of the girl akionyesha football skills zake to 0704 063 063 for a fully paid annual football scholarship at Aegis Football Academy in Nairobi. Shabiki.com na Jamii, nurturing young football skills and talent. Ma oken mana sigand hera. Dongiwanu wabiro tumarus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o miyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gimana bro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kiki ni mondo wayo maser. Odhi nyasino kata matin. Nikech ng'eno bro ka baba ni to kichaki nene kendo. Lok kitugo mari. Yud mor momedore. Fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare. Nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Owuok e chuny boma ma Nairobi. Machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidhi yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa. Kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakorom gajwang' jodak e gweng' ma Chepkolon mayudre kaunti ma Kericho oyudo buok maduong' okinyi ma kawuono ka guogi oyudi ka chamo ringre jal moro e ginga paya. Ringre jal no ma chich ni nyalo bedo jahigni 30 no oyud ka jadak moro makono manyo kalo kanyo. Poko yange gino mano ka ngimane kata kamano moko jodak makono koni metho marandiwo ma oko puodhi hemosemedo nek mar ji metimo gi jonjore e gwengego. Kenye tuliona ni maajabu kwa sababu tulipata kichwa yake ilikuwa kulwa, sijui ilikulwa na umbwa, na ndio tukashangaa sana. Lakini kingine ni kwamba ni mambo ya pombe. Hii imekuwa shida katika kwa vijana wetu, kwa sababu tuliona huyu kijana alikuwa na chupa ya pombe. Alikuwa jirani yangu anakuja kuamsha mimi. Kuna mtu amewawa hapa na nimepata umbwa anakula. Hatukujua kama amewawa au ni umbwa alikula. Tulikuja tukaitwa asubuhi na mtu mwenye alikuwa anaenda kazi. Tukakuja tukapata huyu mtu analala chini, hatukujua ni nani, na ni kama alikuwa amenyolewa nywele. Alikuwa amenyolewa nywele juu hapa kwa kichwa ilikuwa tu ni nyama tu peke yake. Na manguo alikuwa ametolewa leo. Mag somo jagorere ruok mar jopuonj Nat Collins Oyud dwaro mondo mi piny owacho ojiwarita e kaunti ma Samburu kaka yo mar singo harita ne jopuonj kod jopuonjre kinde makoro gisomo e skunde makono. Oyud wacho ni ripode mag nok mar arita manyiedhre kaunti no keto luor kod kihondko e kind jopuonj kod jopuonjre marocho chenro mag somo. Issues of insecurity, left, right, center is one thing that is in the lips of everybody in Samburu, up to and including teachers and learners who are affected. Just the other day, 2 are killed, 10 injured in banditry attacks. We want to call upon the government to consider beefing up security. Quite a number of teachers were delocalized to Marsabit County and have not been brought back. Why the 41 teachers are still in Marsabit leads us to more questions than answers. And our position as Kenya National Union of Teachers, these teachers should be brought back to Samburu as soon as yesterday. If a needy place like Samburu can have learners who cannot receive bursary because somebody has gone to court, it's shameful, it's very inhuman. Meanza kutega watu kwa magari. Na kutega watu kwa magari, na hiyo ni barabara inapitwa. Sasa ujui ni nani ako safe katika Samburu. Mambo ya kupigwa hiyo basi ni kitu inatustua. Kwa sababu waliblash bus, and then nasikia mtu mmoja akaingia ndani kuanza kupiga watu ndani tena. Jokanya duond bura mar ODM mayande okuno chope nyasi mar hingo higni 20 nyaka ne chak duond bura no koro wacho ni gibiro dhi nyime gi keyo testo jotelo ma ok tin e jopiny yo makare. Jokanyogo mano bago alam mar 10 bwa ma Busia
ne jokanyo manowito ngimagi kinde ng'anyo mar kedo ne duond burano jiwo gai ma duond burano Raila Amolo Odinga mondo keti okenge makare mag bero kod tego duond bura kendo miye nyadhi mowinjore ne ni kinde mabiro. Omba Mungu kwa wale ambao wamebaki kwa ajili ya siku ya leo. Tulipoanza hapa kuelekea kwenye kazi zao nyumbani. Kura ya ODM ya wananchi wa Busia hawakupiga ni kwa sababu ya kunyanyazwa. Kura ya mwananchi wa Busia hawakupiga ni kwa sababu ya kubomolewa, inaitwa bomoa. Ndugu zetu walikufa, leo tumekuja kulia ndugu zetu hapa, na walikufa wakifanya maandamano ya ODM. Wamewacha vijana ambao wamepigania chama mpaka wakakufa kwa chama. Mimi nimekuja hapa kuprotest na kulia wale ambao walipigwa risasi kwa sababu ya mambo ya kupaka wengine ukabila. Leo hii wenzetu wale walioangamia kwa ajili ya kusimama na chama wamesaulika. Leo hii wale wote ambao wamekuwa mbele kupigania ndio wenye saizi wanaombaomba. Wamefukuza watu wa soko ya samaki, tukanyamaza. Walileta vita taxi park, tukanyamaza. Wakaenda customs, tukanyamaza. Wakavuruga state, tukanyamaza. Na mtu yote mwenye ako hapa, nataka kuambia hii safari tumeanzisha hapa. Hii ya liberation sio rahisi. Kama we ni mwoga, kaa nyumbani, tutakuletea story. Piny owacho ma Kenya dhi nyime kod timo twak gi piny owacho mar piny Thailand ma duoko jo Kenya marom 64 mayande oresi kowuok e lwet jogo matimo ohand uso ji e tong' mar boma mar Myanmar, piny mar Thailand. Migawo mar weche tudruok e pinje maoko wacho ni jambetre ma Kenya piny Thailand ni e tudruok ma kinde ka kinde gi jo Kenya mayande okwamo kono ka gimanyo yo mar duoko gi pacho kae. Report makamano lalo ni jo Kenya go gin kuom ji 7,000 mayande no tam donje piny Thailand chakre tarik 12 dwe mokalo tok yande owe gi thuolo gi kweth jonjore mayande odino negi. Kamachielo gai mar obila Douglas Kanja wacho ni kwan mar ringre ma oseyudi Tondo Nyang kamanyo chak kweth moro maya Ethiopia omonje ji osechopo 3 bang' ringre moro achiel nyoyudi. E kinde mano ochopo nyim od bura mochung'ne arita, Kanja wacho ni kuom ringre 3 ma oseyudi, ringre achiel oseyangi kama moko 2 to pok oyangi. Omero ni sirikand Kenya tiyo machiegni kod sirikand Ethiopia mar yango kama joma olal nitiere kaachiel kod bero chenro mag kelo kwe e kind oganda ma odak Tondo Nyang. Happening in Tondo Nyang. So far we have recovered 3 bodies in Tondo Nyang. 3 bodies. The investigations are still ongoing. We are operating very well between our administrators and the administrators on the other side, on the Ethiopian side, and that is how we had been able to recover the 3 bodies. So the investigation are still ongoing, so that we can be able to get to know about the LDO numbers actually that are involved in that. But so far, what we have is 3 bodies. 1 have already been identified, 2 not yet identified. But the investigations continues. Chenro mar ik mar jakom machon ma duol matao yiere pacho ka IEBC Wafula Chebukati dhi nyime pare e gweng' ma Sabatia e kar chung' od bura ma Kiminini. Chenro ma kamagi dhi nyime kinde ma komishona mar kaunti no Gideon Oyagi ogolo siem ne ng'ata ng'ata man kod chenro mar kelo tungni e liend Chebukati ni obiro romo gi Mark Oluer. Spika mar od bura malo Moses Wetangula bende otimo limbe dala Chebukati kendo timo romo kod anyuola mare kama owacho ni sirikal ochano miyo Chebukati ik mar luor kod nyadhi makende. Pia tumejulikana kwa kuwa na goons. Na tuko na amri ya kutosha. Ikiwa siku hiyo utakucha atiwe kwa sababu unafuata mwanasiasa fulani, mimi najua yule askari nimepatia Mheshimiwa Bisau. Mimi najua yule askari nimepatia huyu mheshimiwa. So siku hiyo wewe kucha kama wewe
ingia kwa mazishi na urudi nyumbani. Mr. Chebukati, you all know the kind of life he led. A nice, quiet, respectful life, isn't it? I know you are going to do that for him. There is no doubt about that. Chebukati amekuwa mzalendo halisi, amefanya kazi mzuri Kenya hii peke yake. Ndiye amekuwa chairman wa IEBC, amesimamia 3 presidential elections. 2017, baadaye 2017 Oktoba, alafu 2022. Na hiyo kazi yake yote alifanya bila madoa. Kawaida kwa kura, kula anaanguka, anakasirika, kula anapita, anafurahi. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference, living one day at a time. Dial *811 *346# to get Serenity Prayer. Gin gibiro tiyo gi Prince eka gikel chwanyruok e kind Raj gi Seher. Ber ka wan wakaw Seher gi Raj watero mabor. Mano biro konyowa nade? Baba nadhi biro kae mondo resa. Asayi nyathina. Wayuma Seher oheri ahinya. Nyaka many kaka wabiro wuok kae. Prince no magidich ka girito maberni ene mobiro ketho gimoro amora mantie kind gi ji ariyo. Ma ok en tem mara gi Raj kende. En tem momako nyaka Prince be. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Mag tue klab ma Tusker FC no ito thuolo mar idho nyaka e thuolo mokwongo e chung' mar timbe lig maduong' mar adhula pacho kae. Tusker no wuok amodhi nono gi klab mar Bandari FC lap ma Gusii Stadium. Klab mar Shabana no chungo loch ma dweche 3 mar Kakamega Homeboys bang' loyo Homeboys gonde 4-1. Loch mar Shabana ocholo gi nyaka e thuolo mar 6 e chung' mar timbe points 3-3 maromre gi Kakamega Homeboys bang' tugo mar Mashemeji Derby e kind FC Leopards gi Gor Mahia tore. Gor Mahia pod omako thuolo mar 3 gi points 3-6 points maromre gi KCB mantiere thuolo mar 4. Klab mar Bidco United gi Nairobi City Stars yulo e thuolo mar 17 gi 18 kaluore. Dichieng' makiny klab mar Kenya Police biro rakore gi FC Leopards e lap ma Kenyatta Stadium Machakos. Oscar Juma Komara walikuwa na Joana alisema kwa najua style of play yao Francis Baraza. Brian Michira Migiro ni M10 Kwa mga juang wayo kendo kata kamano kwa dugu wabedo kod twak makamano mioke kidhi mabor ket man rameny piny. Wasebiro gi jaloko Belinda Phillips kwa dugo gi twak mar rameny piny. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wi Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ugandawa? Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize Kalerte ne wago poro to gibiro wasombo Kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo.
ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka kendo in gi duol e mbaka oromo watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Oromo kamae kendo afanyo ne en jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne wuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Kiyie ni mondo wayo maser odhi e nyasino kata matin nikech ng'eno bro kawo babani to kichaki nene kendo. Lok kitugo mari yud mor momedore fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal malek mage duto chopo kare nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Machiegni kendo Nyakoram Gajwang' nanyisi ni wan go twaka kamano kaluwore gi mago molos gi lwet dhano. Wabedo gi ng'ikruok ma kage kacha miyo wayuare matin mar chako twak ma kamano. Neno ka wendwa osechopo kanyo e studio ma Kisumu. Nanyisi ni nitiere wechego motenre kod SHA mosebedo ka kelo fuere kendo kelo midhiero ne oganda. Nyakoram Gajwang' eno ka moko kuom jotuo yuago ni onge kaka ginyalo konyore. Chutho ntiere kuonde ma ok otiye. Wadonjo ni to kor gwenge chal nade. Fred Ouma Misach en nyamrerwa e kaunti ma Kisumu. Himore Fred Musa Nyakoram Gajwang' kinyalo winja. Himore Fred Musa Nyakoram Gajwang' kinyalo winja sechegi machiegni. Rokamanya Fred, nyiswa ni to kor gwenge chal nade kung'iyo kaka nochake gi sama sani wasegikieni yudo ko oganda pod ywak. Kun kaka joigo machiwo thieth e kor gwenge weche chal nade kor gwenge kotenre kod thieth Fred? Wasebedo gi tego mopogore opogore kendo wadisani wanyalo bedo ni kendo tuoche matindo tindo kor gweng' kendo wasebedo kwa contain kaluwore gi weche achiel ariyo adek thieth wakwongo chako gi e dhano makae wapuonjo ji wang'eyo tuoche matindo tindo bende mopogore opogore
Mosanya Fredo kwa nyalo winje yo makare wabro loso twak makamano kendo chenro machielo karamara menyi piny kendo kotenre kod wechego mar chal mar shanya kwa mgajwang mosahinya kuom twak makamano kwa nyabedo ka luwore gi chal malwasi kaunti ma Kisumu chal ne wechego mag network kada tudruok mag mbui ni piny mokadho miyo kwa nyalo yudo duonde yo makare ma kelo wagi komara many piny wagoyo mosahinya nikech kwa nyabedo gi twak makamano kata kamano aduogo ka sadek gi chenro mar wimore nyinga Lydia Hoke oriti masane